to baya siwinje kan engano kan nitiere mantiere eni japiny osebedo gi tok matek monya wacho ni adieri kata ka gitimre owuok oko thuolo mar manyo ng'anyo ne ok wane ka en gimoro manyien ahinya e Afrika to ahinya e pinje madongore kama gintiere kaka rang piny Afrika ma milambo ng'anyo osebedo malich ahinya to kila kata kit kembe mantiere piny Kenya kod kembe mantiere e piny Afrika ma milambo kembe mawuok oko mar Afrika thoth gitero kembe gi kanye Afrika ma milambo kerango kaka gikere Afrika mangima Kenya nitie gi kwan ma kembe gi bende to ging'eny ahinya ka irango mantiere South Africa ang'o minyalo bed ka isomo kosera kod kaka kembe nyalo dongore e kinde ma ng'anyo gi bende timre moko wayud ka kembe gi imonjo manya riembo gi oko e kinde monego bende gikelo ohala kendo ndiko jowa e piny daher mar wacho ni ng'anyo is protected in the constitution ji nyaka protest but ji onego tim ng'anyo e yore ma kinda yore ma gi protect gi allow jok ma ok dwa dhi ng'anyo mondo dhi tich nyaka ing'e ni economy nitie jok ma waluongo ni daily living en nyaka dhi tich dhi tich nyaka eko yud pesa monyalo nyiewo mogo kata skari ka chieng' no ok dhi tich onge kaka obo chiemo koro kudwa ni embo dhi protest to umanyane yore or yo monyalo yudogo pesa monyalo nyiewogo chiemo pinje maoko nitie restricted lanes miko mana ni kata ka en Nairobi ka iko ni udwa protest waloro Uhuru Highway from University roundabout to Nyayo Stadium wuoth kanyo go round duogi kutieko to dhi dala to moro mani jomoko wacho ni ng'anyo nyaka bed ni donje i town mi i tur dirisni mag shops ekikwan ni mano ng'anyo timbre mano ok ber kuom johala to giwacho ni en ng'anyo mag